Kenya. Jopuonj mag nasari e kaunti ma Migori okwedo weche maliekore ni ichulogi osara mantiere kind 4,000 kod 8,000. Jopuonj go wacho ni jopuonj ma otiegore e certificate ten kaunti ma Migori chulo omenda maromo 28,000 ka mago motimo diploma to yudo 39,000. Jopuonj go wacho ni weche mosebedo kaliekore ni ichulogi omenda maromo Sh4,000 kod 8,000 osemiyo giyudo achaya kowuok kuom moko kuom jopiny. Nondi kaka ja certificate to nichulowa sechego nichulowa Sh10,010 gi 500. Sani ichulowa Sh28,850 gi 50. Sama wuoye koduni. Jo diploma ichulo Sh39,039 Sh39,800 gi nyiriri moko ewiye kanyo. Wach moro ne temo winje media ni ichulo jopuonj Sh4,000 mara ni 8,000. Mago nyalo bedo jopuonj mondik kod board. Wan nyaka ne wadonj kaeri in the year 2016 mondika ochak chula gi Sh10,010 kod 500. To kochakore gi kanyo waseidho. The 4,000 to 8,000 shillings that is being talked about, this was a general figure that is being paid to ECD teachers that are not employed by the county governments but have been engaged by communities in our ECD schools through the board of managements of such ECD and comprehensive schools. So across the county, this ranges between 4,000 to around 8,000 shillings. But the county employed ECD teachers are dictated, the employment terms are dictated by the scheme of service that I mentioned earlier that pays the lowest earning teacher a total of 26,650 for the certificate ECD teachers. Afisa mag thieth mag klinik kata clinical officers ogo tach e dho apisi mar gavana e kaunti ma Meru e kinde ma ng'anyo mariyo donje juma mar adek. Afisa go mag thieth dwaro mondo sirkand kaunti no oketie tim winjruok mane gidonje